Ramogi joango sidu kontiere karkae wacho ni kinde ma wakaw yweyo kama ywa mi thuolo mar oro ote mari kamoro amora mantie kono anene no wayo machalo nade we kora kale ote matin kae kato bende anga mi welo wa thuolo kinyi makono mondo mi oduoke ari adek moko mantiere kama ginyalo duoko okinyi makawuono wantiere kacha e mbui mar Facebook wan gi Maka Fwande wacho ni antiere TWAK amor gi TWAK ahinya ka wan gi kanyo daktari mano wuoyo kata Facebook wacho ni e gwenge mag Ombei Kiliti School amor gi TWAK okinyi ama Brevian Ochieng okinyi maber aneno ka Nyasaye orito wayo makare kendo wantiere e chenro Jalango Tieno neno wakantiere Wichlum Beach kama chelo wan gi Dij Tomrez wacho neno wakawuok e kaunti ma Vihiga kama chelo kanyo kantiere karkae aya Vitalis Ochieng Woodgame Karariu wacho kanyo ni amor kendo seka thuolo mar winjo TWAK wacho ni kan kodwe chenro nyaka giko erokamana ahinya Sulwe Lambwe bende ntiere karka mano Prince Sami Bernard wacho ni penjo mantiere karkae machielo Nyango Tuoma wacho ni wa judiciary must refuse to be manipulated wacho ni gima ntiere kasa wacho ni 50 ghost workers mantiere michulo from taxpayers money to mano bende nyaka bed kanyo gik mopogore ka girange aya erokamana ahinya kuom ote mari kata kupogore gi TWAK mano kamano Kenya Real wacho kanyo dong koro Siaya County bende nyaka koro bende ukete TWAK makama an kodu kaneno kantiere yala amor kodu ahinya ka uneno wakacha kachiel warang martimore SMS kacha ari adek auchiel nono wacho kanyo Ramogi TV ma Isaac Sala mar Kabondo Misambi adonjo sedonje chenro kenda luwo chenro yo makare gima wana Petronella Sala Kennedy Omboko da Bishop Joseph Nyaura giluwo chenro achiel kachiel kanyo penjo mantiere en ni ka wuoda datimo kos mar daktari atame nikech onge tich kata chudo bende ok chulji osara yo makare otero kanyo nitiere joka bondo nitiere chenro yaore Cleo Musa daktari Atella kod daktari Nyikal peny naye mpima seme ni contract moko maomiwa kod migao mar thieth MOH marumo next month to ichulo wa matin marach konywa dhiro PNP yawa mano ote mantie karakanyo ka ngiru thuolo mar duokogi ang'wadi kacha achiel ka wadhi nyime wach mantiere karakae wanene kacha chudo luoro kachiel kod abuok ma jonyuol tiere godo ka itero nyithinde sikul en ni ng'awa ma wacho ni en investment ma iketo mondo mi puonje nyathi mano e course mar daktari ma otiek mobed daktari achakore daktari Davji inyalo mana leronwa ma luoro mawuok kuom jonyuol jogo masiro nyithindo mopogore mondo yud tiegruok e wechegi mag thieth ka osetieko to tich onge mane gima ntiere tich onge koso tich nitie te thuolo ma tich onge gi jogo mosetieko kata jogo matimo internship mag daktari githietho kanye koso girita mondo chieng' moro sirkal ondikgie kaka onono nondiku duto daktari kawuono king'iyo wach mar ka tich nitie Kenya ka mar jothieth kata ka tich onge to do duoke piny kar the WHO recommendation wacho ni daktari achiel nego ben neno jothieth 1,000 e ratio mar daktari gi jothieth e Kenya ka sani wan gi ratio mar 1,000 to 1,016 nyiso ni ka joma tiegore Kenya ka gi joma tiegore oko te omedi higa ka higa doctors ma graduate en 950 to e dekreche madwarore mondo Kenya obed gi thieth madwarore kaka pinje maoko en dekreche madhi 80,000 koro bro kawo Kenya kaponi wandiko dekreche mwan go te mondo othiedh jopiny higni makalo 50 ka higa wan kod dekreche 1,000 mondo dekreche orom mano nyiso ni tich mar thieth en tich ong'eny osiptende te onge jothieth bed ni en private bed ni en public jothieth maromo onge lakini koro en gima nyiso ka en priority e joma loso chike mag osiptendegi mag kaka thieth bedo be giro thieth osiptendegi ido kamano onge mano manyiso ni tich nitie lakini sirkal oketo priority mar jopiny mbele mondo dik jothieth osiptendegi yes koro mano nyiso ni sani kaka union nwase wacho ni ji nyaka ndiki to nyaka ket goal budget ma clear ni higa ka higa indiko jotich kaka ndalo mano tieko school university to yudo ka iwuok e school gi barua mar tich ma otimore nyaka higa mar 2026
ni mar need mar dakteche mondo thiedhi nitie. Lakini koro nikech nitiere ugatuzi ma kaunti ka kaunti dwaro ndiko ji kaluwore gi budget ma gin go, kaluwore gi ka gidwaro ji, kaunti so kubedo kok ndik ji sani. Mano niso ni devolution ni berne nitie mang'eny, lakini rach mobedo go mang'eny en mar ndiko jotich. To samoko ndiko jotich ni joma hinyore gin jopiny. Daktari, ntiere mano wacho ni WHO recommendation kata dwaro no mano mar duol ma piny mangima matayo weche mag thieth. Iwacho kanyo ni gin bende gintiere county kacha. Ne wageno ni wadhi bedo kawuono kod jatend migawo mag weche mag thieth e kaunti ma Kisumu, mano Daktari Gregory Ganda, kata kamano ok wayudo thuolo mar yude mondo obed e chenro machalo kama. Bende ponono county bende ong'e gigi mantiere WHO recommendation ni mar koro ka gindiko ji kaluwore gi budget to oganda somo, oganda moko ni oko, onyisa ang'o ni mar ko irango kuom ranyisi osiptal no mara Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ong'ere kaka Russia e kaunti ma Kisumu, mano kopogore gi mar county mantiere county kacha machon luongo ni district hospital ma Kisumu kacha. Kuom ranyisi dakteche adi ma ponono osiptal ma kamano nego bedni bedo godo, mano kapok irango kata moro mantiere Dunga dispensary, mantiere Aero Healthcare, mantiere Kombewa daktari ancora osebedo en hospital ma mantiere county era ko sub county no maseme kinyo urega ka hospital mag level 5 kaka koro Jaramogi nego begi dekteche ma de 200 bose dekteche matiyo na Kisumu county te nego begi Jaramogi kende. To kata kiweyo Kisumu kidhi Tharaka Nithi dhi population mar 1400 kinyo ratio mar dakteche magengo gin dakteche 26 e 26 gi 13 nitiere school matiye county sane gin 13 to koro ratio mar daktari gi jothieth gin en 1 to 30,000. Nyiso ni ng'at modak Tharaka Nithi mondo ne daktari chalo hono, ibo dhi hospital ibo dak ndala deka ng'wen hono mondo ne daktari, ibo kliniki clinic mondo wethi thiedhi ndalo machiegni, ibo nyisi ni bi bang' dweche 5 ni man tie line maduong'. To mae ma jo mantie kaunti gi hong'eyo ni mano onego bed gindiko jotich thieth kanyo. Ko thoth ne jo kaunti no bodhi kama chiegni gi kaunti ma ode kaka Nakuru. Nakuru in population mar 2.1 million. En gi as a county en gi dakteche 200 mano county mangima. Mondo county otiyo kadware onego bed gi dakteche madhi 2,000. To kale rach onego bed gi dakteche 500. Chudo ka igini moka dakteche kolo gindikji. To matimore counties mopogore nikech king'iyo population, king'iyo disease patterns, king'iyo thieth monego bed ni bedo, need mar mondo ndik jothieth ng'eny kabisa. Iwacho ni mandiko mag jotich mag dakteche. Mheshimiwa, uloso chike, uneno gi kamoro mora mantie bedo kacha sekta mar thieth, sethietho gigi matimore, nitie dakteche mondike yo rak. Iwacho ni counties mamoko nyalo wacho ni oyo, we wandike kata jok mabiro kawuono tiyo to kiny wuok, jok manyalo chulo piyo to wuok. Awinyo e dhou kaka dakteche nyalo kacha kaka lokam, ibiro kanyo mana kawuono utieko kata utieko. Inyalo kono ni tiende te nang'o? Dakteche matiyo mana yoko jo. Ineno. Inya bet gi welo mang'eny mitedo chiemo mang'eny. Chiemo nitie to kaka poge otamore miji akech. Wach ma thieth thurwa ka bende. Jotuo monego thiedhi ng'eny. Jomonego thiedhgi pok oromo. To sani koro waneno moko beta ni ok ti nikech pok ondikgi. Nitie gima Dr. Atella wacho ni wan gi osiptende mag ji giwegi ma private mag ohala to gi mag sirkal. King'iyo gigi duto dakteche onego bed ni nitie kuondegi te. Thieth be jogi onego bed ni thiedho ji te. Tibro nwang'o ni sani koro ji joma timo private ng'iyo ohala. Miyo ae jo sirkal be koro dwa luwogi. Koro nwang'o ni indiko daktache kata indiko nurses kata indiko clinical officers king'iyo ni ka chulo gi mang'eny to handa bro dok piny. Jo kaunti be ng'iyo ni kandiko gi mang'eny kendo chulo gi mang'eny tabro onge pesa. Pesa koro bet mbele mar thiedho dhano. Omiyo nwang'o ni sani nitie gimoro ni contract. Nindiko kata daktache kata onge ng'ama dwano notiyo kaka gime tich maduong' kaka ma daktari kata ma nurse ma clinical officer niting'e ni bang' higni 3 ionge tich kendo idwaro tich. Mano ok ber kendo onge kaka idongo kaka ng'ano matiyo. Inyalo ka jogi indiko gi e lokam. Donge tich nitie monego tim. Ka lokam ni en pile
donge kanyo onego ndike ng'ato contract bende kindiko contract to bang' higni adek ka higni adek iriniwe donge kanyo onego bedie ng'ato tiende ni chenro mwaonge go mar ndiko daktache kata ndiko jothieth duto kaka dwarore an wach mar contract ni to wabiro wacho mondo actually ogole ndik jiondiki on permanent and pensionable gibed ni en gigeno kata ka en clinical officer ageno ni bang' ndalo ma kama abro dhi kate training madong kama to in ing'e mani bang' dwe higni adek ionge tich kata daktachi winjo ka daktari wacho ni nitie daktachi mang'eny ibende wacho ni mose tieko tiegruok to kondikgi koro gidak mna ni gitimo lokam timo lokam ma gitimo gi contracts ni donge tiende ni tich nitie ang'o miyo ok ndikgi tijego mane penjo maduong' mantie indiko gi kuom osiptende mag ji giwegi koso nego ndik gi e county sani ochopo kata mana osiptande mag sirkal be koro ndiko ji e contract mag ji giwegi to ng'eny gitimo lokam gin to gidwaro kendo asepenjo ta ka nitie makiny ka kiny ukelo ng'ato tiyo godhiambo to kiny ng'ama chielo luongo godhiambo kiny ok undika ji kindiko kamano to nengo ni piny nikech en ng'ama ok bidwaro housing allowance kata pesa mar ot bichule onge kata pension moro mibidwar onge kata gratuity moro mibidwar ochame dhoge to timang'o to dhi to rach nitie ka ng'amuthi da ber thieth ber ni ng'amuthiedhi kawuono kiny kendo chako timang'o oneni mondo ne kaka idhi to ka ng'amuthiedhi kawuono kiny kiduogo iyudo ng'ama chielo gichako manyien wadwaro chenruok mondo joma thiedho ji wang'i thieth ji mopogore Dr. Telo wacho ni gigi timre nikech wan jogo maloso chike joge machano gigi wan ithiedhwa kuond mopogore e osiptande mag ji giwegi adwa wacho ni ang'e ni manyalo buogi kata Dr. Tela nyalo buok an atiyo kosiptande mag sirkal ber molo ma private agolo ji Aga Khan Nairobi kakelo Kenyatta nikech Kenyatta ber agolo ji Aga Khan Kisumu katero Jaramogi nikech negi ber nyalore siptande mag sirkal nyalo bet maber maloyo ma private nyathina mokwongo onyuol higa 79 nonyuole maternity ma Kenyatta kama tinde MTC office block nitie maternity no ne ber molo ma Nairobi hospital so kik waluore piny kanigi ji osechopo kama ji paro ni ji ok nyalre ng'ato koro aloso mara an gi insurance na adwaro pesa wadwar pesni gi duto nitie pinje moko ma kidhiye kata kidhi kaka Japan pogo private gi public otimre nadi onge nikech gichal ng'eny gi chulo gi pesa mar insurance kaka NHIF ni ema chulo nyaka jo private go Thailand ang'eyo nikech abet ka wa WHO wach USC Thailand ok notelo no ahinya sani Thailand inwang'o ni ji ae private bire e public nikech osiptande mag public ber wanyalo walos osiptande mag public obed maber an kata ka koridhi mag mission walu kata gi mag mission kuonde ma ji nyalo timo nyalo yudo ae maduong' ahinya bende nitie gimiluongo ni geng'o tuo kata thiedho tuo chon mago be wadhiye mondo pesa mibi thiedhgo ji nyoro nyo waketo gimiluongo ni cyber knife Kenyatta gima nengo ni malo kabisa ubro mathiedho ji matin ber wadware pesa mokro waketie kata gima geng'o kata kansa ka kansa mar cervix manego mineni nitie chanjo ne koro anya penjora ni to ka koro wakaw mashinde madongo gi to pesa ka wachanjo go ji bang' higni 15 wanyalo nwang'o ni kata joma nigi kansa ni koro timre nadi onge wang'iyo mbele ok wang'i gimi chamo sani samoro nitie wawachnie nitie saminya yie nindo kech mondo chama in go ikom moloyo chame sama koth chwe nikech nindo kech kome ae bang'e inike nitie mang'eny wadwa ng'iyo kahinya to wach moni koro nyithindo biro luor giseluor tana biro konegi ni kigiluor be ng'iya kiwachoga ni nyathi manoyombo moyudo marks mang'eny ng'eny gi kipenje dwa timang'o adwa bedo dokta mano chano mar Nyasaye moketo ni jogo mariek gombo timo gima rito ngima ji nikech ngima ji maduong' moloyo miyo nyaka wabende wachulgi
Tana ko ni gidhi adhiya tiegruok ema mondo walos maber ka Kenya ok nya chulo gi gini thiedh ji pinje maoko gini dhi wageni kanyangi lerno kanyi chiwo wach marimo gi kose winjo kuom Daktari Davji Atella angi kono kanyo jogi mawuok oko bende kadhi wacho ni yor manyo tich wacho koro talent nie pacho kato koro giwuok itero gi pinje maoko e yor yuto ka ogolo rak kaka intie cha in kaka od bura angi kono kanyo wasewinjo wach Davji nin bende inyalo yudo thuolo mar chako twak makamano mar golo oko weche mag orak e kaunti kata mag ndiko lakteche to kochake tiende nango ne jogo mosebedo kata ka tegemea weche gi maga orak daktari adomana achigo kuma daktari wacho ni ndalo machon public healthcare actually no private to ndalo go ne sirikal invest e healthcare mar public to sani kana wacho choncha private the mbele in fact Kenya kai king of Africa Kenya has the best private care after South Africa. In fact magana jo mapinye maoko bile private care ma Kenya tido ka serikal kaka na nyisi chomo so ni cha 120 billion to 150 billion per year serikal to the private sector to ginyal kwede some amount ma the public koro mondo mi gino bedni obedo mojingore mondo okonjo penyte pesa ma the make it a private insurance ma the just private sector go nyaka bed public manoka gino boti wera ber e wach mar UHC contract no ndiko petition ne parliament choko ndiko petition ne senate gimana chino watu ni jomane tie UHC matimo ne COVID-19 nondiki to ndigi nus mshahara mar jok manondik gi serikal mupogore ido ka nas oti hospital tichule nus mar joma nas machielo ido ka dakteche mane tiyo Kenyatta mane en mbele COVID kai ichule nus mar joma ka kwa mano wacho ni contract ni thothne counties kata mana serikal tiyo kode mondo nyanyasa jotich sale oneno contracts boko mano gol na kuru kai mangato nicho yudo pesa to contract ka kwedo ni utimi nus to jogo wacho ni ma en locum kingiyo gimo wadhi timo kani moko ka union wadhi ndiko barua kendo wadhi tero osiptende mag counties gi private hospitals stay court ni mar yo mar chulo jothieth oket maler CBA to ket maler be e council KPDC ma locum tiene pesa chulo jo locum ka ngado tiyo per day every hour gutire be pesa chulo ge ka tiyo baksa kasa koro hospital mama private karo hospital mama serikal mokti mano wadhi to gi odubura ni mar gi kalo chik to acha ka chik ni e wach mar thieth ni ka jo keto pesa mbele moloyo thieth to joma enyore gin jo piny mar nyagi uslo nyagi gitima ilona mchango nyagi tigi title deeds gi mondo gi thieth to koket wach thieth mbele jo piny boyudo thieth e bwonyere 30 wach mar Ramogi nyalo bedo mane kotenore kod chal mar thieth e counties wach mar Ramogi wacho ni counties ka kol county ma Kisumu i counties mogote ki kaw wach mar od bura oket mbele moloyo ratiro mar jo piny mar jo thieth ni mar ja thieth en ana dhano makoko chule to koko chule to nego beni county manyo ne ambulance moro kata private moro ma governors tiyo ka mondo tiyo kele hospital mondo ti nyaka beni county organize ka ko chiemo organize ka chule rent ka poni ok nyami pesa ero kama na inya mano Daktari Davji Atella no toko da chel county mheshimiwa Maseme aukono akanye wach mar Ramogi ero mana gi thuolo maromo dakika achiel kangi medo kanyo gi wach machielo mano penjo karkacha jok mowuok adhi pinje maoko chike magi ma odak to ponono mondo mioga weche gi magora kano sekel petition e bunge un kaka jogo mane komiti mar thieth okenge magi mano kao med mano gi wach mar Ramogi kono ni sema kacha cha usemedo subtende di jadi ma ponono odik sema kombewa kacha ka dispensary karo hospital jadi mondo kar kanyo kaka dakteche ngeni kombewa nitie daktari achiel gi clinical officer dawa ero nigi beda ngwen kati kama nigi en achiel jogo madhi oko chik minyalo ket en mana monego kony gi ka gidhi oko to konego ket chik machal ni gengo gi matamo ni kik gidhi nikech dhano bende jomodhi oko go moko duogo ga kendo kelo riekni manyien kata professor Magawa mane joge nosomo oko mutiyo oko dongo chako duogo dongo nokonyo ji kamodi ne tame ok do chopo kumotimo kumochopo joma nyalo dhi oko wawe gi dhi oko to gima ng'eyo thieth nyalo bet maber gik monego tim en ma namba 1 wayiere ni nyaka ket pesa
e wach mar thieth moloka kiketo sani wamedi kokwa chopo kuma ne wayie kata higa 2000 mane ji okele wach mar Abuja kokwa chopo 15 kuom mia mar pesa mwatiyogo pesa no koseketi pesa madhi e kaonti onego medi pesa matin emonego dong malo kae pesa modhi e kaonti no koseketi onego kete mar thieth kende watim gimiluongo ni ring fencing ai wang'i ngima mar jotich ni chalo nade mogik wang'i yore minya geng'go tuo kendo minya thiedhgo ji chon ka tuo pok obet ma thiedho tek mondo nengo thieth obet piny ai waduoko kanya duoko nengo mag yedhe bende piny kwatimo mago jopiny biro bet maber kik wabed ni wan go osiptande mabeyo ma ji ok biro neno to jo Kenya to ng'iyo gimna gi chien kendo tho imier. Erokamano ahinya daktari, mano mheshimiwa James Nyikal, mano ma kar chung' od burano ma seme wabedo kode twak okinyi makano kaachiel koda daktari Davji Atella, jagoro maduong' mano ka KMPDU. Wagono erokamano ahinya kuom thuolo mar puonjo oganda wamed ng'eyo ka wagolo dok e itwa kendo ka wamedo rieko e wechegi mag thieth. Gik monego bed ni watimo e counties wa. Pile ka pile nyakwa Ramogi jwang' wan kodi ka wakelo ni twak machalo koda magi matenore kod dongruok magi e kor gwenge weche mag thieth wamako odiochieng' ma kawuono odiochieng' machielo pod wabiro medo mana nono ni koro dakteche mawuok kadhi e pinje maoka gino koro gidhi ga nade nono inya bedo kinene chenro ma kawuono digo mar wuok oko ni mar tich onge inya time yo machalo nade Davji Atella obulo gi chieng' woro kendo mondo ilose oganda wa kod weche machalo koda magi kata kamano watieke gi kanyo chenro mabiro en chenro matero gi chiemo mikelo kanyo kod nyawadwa Jalieta Ilo nyawadwa Joyce Duor mane chenro ni mara rupiny Nyika Cleophas Luot jakisumo kanya kwar ma ke unya kach sango osiepe jo side bende go kabondo gi bituri walore gi kanyo nyaka do chieng' machielo wakete mana kae kete mna kanyo